Sirikal ochungo tugo kod chenro duto mag punda e kaunti mar Trans Nzoia e kindeni mar nyasi mar Krismas kod yweyo malachni ne jopuonjre. Komishna ma kaunti mar Trans Nzoia Gideon Oyagi owacho ni komiti mar arita ne ochopo e winjruok ma kamano odiechieng' manyoro bang' fwenyore ni jonjore pondo e kuonde go punda. Omedo ni okang' ma kama en achiel kuom yore mag neno ni arita otegno e kindeni mar nyasi. Bende okwayo jonyuol bende mondo obed akicha kendo oket arita makare ne nyithindgi mondo kik gidonjre e tiyo gi yedhe mamero ji. Kuna zile sehemu ambazo tunaita ni gambling sites, mahali tuko na lotos. Hizo ni sehemu ambazo tumeweza kuangalia na tumeweza kuhakikisha kwamba kwa ile mpango iko mbele yetu, hapo tutaweka askari wa kutosha. Na cha muhimu wakati huu kitu tumeamua ni kwamba wananchi wetu wawe makini kabisa, kwa sababu huu ndio msimu ambayo wahalifu ama mikora wanataka kutumia hii nafasi na wao pia kujitafutia pesa ya kusherehekea Christmas. Na tena niseme ya kwamba huu ni wakati ambao wanafunzi wetu, watoto wetu wako nyumbani. Tunataka kuhimiza wazazi wakati huu wahakikishe ya kwamba wamejua watoto wako wapi, tukijua ya kwamba watoto wetu siku hizi wanapenda kwenda sehemu za starehe, wanapenda kwenda kucheza kwa vileo mbalimbali. So kitu tunahimiza ni wazazi wahakikishe wamechunga watoto wetu. Na kitu kingine tumesema ya kwamba tumeanza msako ama crackdown kuhakikisha all our gambling sites tumefunga.